Pur kod pith Mithika Linturi okoni pinyo wacho ni kod chiro moi kore mar nyiewo jamni to chutho mag jopith masani ni kod nok mar chiemb jamni kalure gi oro mokwako piny. Kane oloso Mombasa bang' timo limbe kar yeng'o mar Kenya Meat Commission mantiere Kibarani Mombasa, Linturi okoni pinyo wacho oketo thenge shillings milion 350 mar nyiewo jamni kuom jopur. Jatelo no bende ojiwo jo Kenya mondo miyo mak matek wach pur kod pith mag jamni ka gitiyo gi lony manyasani. Kolero ni Kenya okonego bed ni kwayo kony e kinde ka kinde ma oro kwako piny. Kar yang'o dhok no masani ni lwet jolweny ma KDF yande ne usepodho kaeto chire higa mokalo kendo chako tich ayanga dwe mar 8. Mifugo. So kama kuna watu walio hapa na mifugo yao iko na shinda, walete mifugo hapa sababu mikakati iko ya kutosha ya kununua mifugo isikufe na isiari na kuna soko, sababu ng'ombe tunanunua na ng'ombe mnalipwa kwa muda mchache sana, less than a week. Mkulima nyama yako ng'ombe umepima na umelipwa ukapata pesa. Na waomba tuungane sote pamoja tuweze kufanya hiyo kazi, tuweze kumaliza umaskini, tuweze kumaliza shinda ya chakula katika nchi yetu, sababu hatuwezi kuwa kila wakati sisi ni watu wa kutegemea misaada ama wafadhili kutoka nje, na Mungu ameweza kutubariki na ardhi.